Kenyan flavor. Lek mar KCB mar loyo moluwore okombe mar Afrika mar volleyball ne odhi gi iro odiochieng' ma kawuono bang' ne gogi sets 3-2 gi tim mar MC Alger mar piny Algeria. KCB ne ogol e quarters e tuke madhi nyime mar African Women's Volleyball Club Championships e piny Tunisia. Algeria kod KCB ne obedo kod sets ma yware ka duoko bedo 25-22, 25-27, 25-20, 16-25 kod 13-15 ka giloyo KCB kendo gologi e kirowo mar yudo midila. Ka wadhi nyime ni tuke adhula e lig mar Wakeini donjo e tielo mamit kendo tedore ka timbe ariyo Gaspo kod Vihiga.